Machiegni kendo nyakora mgajwange chendo ni mar migaga tiri nyake county ma Siaya. Kama Obila ma Siaya opudho nyasore puodho moro maromo heka achiel e gwenge ma Sulwe machiegni kod bomano. Apisas mag Obila mano otelnegi kod county commissioner ma Siaya Robert Ngetich nomonjo puodho no mano opidhie nyasore kendo oduma bang' yudo maling'ling kowuok kuom oganda. Ngetich wacho ni wuon puodho no mane omaki kata mane ok omaki ne geto golo nyasore go kaachiel kod oduma e kinde mag keyo mag cham ka omedo ni piny owacho ok biyo thuolo ne ohala machal kod mago. Oganda bende ikwayo mondo chiw ripot ne Obila ka gichich kod gik manyalo bet ni opidhie puothe ma chik ok oyie kaka nyasore. Somebody had planted what is suspected to be cannabis sativa. So upon receiving that intelligence, we came here as a security team and we have embarked on uprooting, and you can see the quantity. For now, we may not state the market value, but I think you can see it is quite substantial amount. It's approximately an acre. And you can see the person had intercropped with the maize. So as the maize was flourishing, maybe expecting by the end or by when harvesting time, both crops would be ready. So we have not apprehended the suspect, but investigations are ongoing.